Kaka pile namba mar ote machuok en 3:6 bende wayudore kanyo mbui mag oganda yudowa kanyo Facebook Ramogi TV wantie achiel kachiel mbui mar YouTube bende Ramogi TV wantie mbui mar X kachiel kod Instagram. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako en jatend piny William Ruto nyaka Ramogi report mar jatend piny wabiro chiwo kanyo. Wachako kod kaunti ma Siaya kama bende wadhi kelonwa weche matimore kotenore koda telo mar kaunti no. Jodak ma kaunti ma Siaya omedo duondgi e ywaruok e kind Gavana margi James Orengo kod jalupne William Oduol ne kabende koro bang' jotelogo twerore nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne telo mag gwenge. Kagiloso kod Ramogi TV mogo kuom jodak ma Siaya osiro lwedo chung mar Gavana margi onge kaka ginyalo tiyo kanyakla kod William Oduol e sirikal achiel bang' Oduol riwore kod duond bura mar UDA. E komachielo mogo kuom jodak bende osiro lwedo okang' mar Senate mar kelo thek e kind jotelo ariyogo kagiwacho ni gwandruok madhi duoko piny chenro mag dongruok e kaunti ma Siaya. Auka mar siasa mar Hurricane e kaunti ma Siaya ne onyono ondamo 252 e kilomita achiel bang' Gavana ma Siaya James Orengo nyiso komiti mar od bura mar Senate ni osiep kinde kod jalupne William Oduol osekethore ma okalo alosa. We will proceed with the presentation and maonge bagni kata pondo. Orengo ne owacho ni chenro moro amora mar temo kelo kwe e kinde kod William Oduol en ketho sa nikech mare kod Oduol oserumo. The reason why I'm saying is beyond repair. My own party leader called a meeting where we are all present with all the MCS, all the leadership from Siaya, and all the elders that is referring to. They were called to that meeting. He was present, and this was very early days, and my party leader pleaded to him that he needed to go slow. But those interventions did not yield any fruit. Gichir maonge mbalowang, Orengo ne ochung' e koke ni onge kaka onyalo tiyo kod William Oduol bang' Oduol wacho ayanga ni oseriwore kod duond bura mar UDA. Orengo lero ni jodak ma Siaya mane oyiero gi kanyakla kod Oduol e otiko mar ODM nyalo duoke pacho poni oyie matiyo kod William Oduol bang' Oduol donjo e duond bura mar UDA. But I think if you want to solve the problem, but he's still out there saying he belongs to a different political party, the people of Siaya will not allow me to go into that negotiation. They will not allow it. Okay. Both of us will be gotten rid of if I try that. E gino manenore ni amen mar siasa e kaunti ma Siaya dhi landore nyaka e yiero mar 2027, Oduol bende ne ogoyo kore ni okobe gwetao ka othiero ni kata ogai mar ODM Raila Odinga bende tiyo kod jatend piny William Ruto. We have seen political formations and shifts. Of course, our party leader, Raila Odinga, is continually with President Ruto. E nyim komitino ma otel ne kod Senator ma Wajir Abbas Sheikh Mohamed, Oduol ne oseo tend Orengo kuom mae jorit mage, tuono apisi mare omenda mambalang, tame yuoro e romo mag jotend migepe, kaachiel gi tamore miye tich. The governor, after unsuccessful impeachment, completely blocked me from any county activities, does not delegate to me any duties, has instructed executive members not to deal with me. Orengo kata kamano ne onyiero weche makamago kaka weche ma onge korgi kod atachgi. The deputy governor was assigned specific functions, coordinate implementation and execution of special programs as assigned by the governor. Orengo ne omako dhojo kanyo mag komitino bang' wacho ni William Oduol ne otemo moko e tije mag gavana e kinde mane odhi chung'ne ogai mar Azimio Raila Odinga e bura mar kwedo yiero mar tend piny mar 2022. And when I went back, I think he was expecting a reversal of role that I would be the deputy.
In fact, he said, Orengo, you have got a very big name. You help Raila uko juu. I'll help you up chini. The story of the camel was repeated in Siaya. I found myself out of the tent, and my deputy right inside the tent. E ranyisi mar ayuagange, Orengo ne onyiso komiti mar Mohamed Abbas ni kata ogai mar Azimio Raila Odinga ne omiye siem ewi paro mar gwelo William Oduol kaka jalupne motelo ne yiero maduong' mokalo. Including my own party leader, told me you are making a big mistake. Big. In fact, the issues that we're experiencing now, I go through sleepless nights because Dr. Guru here told me, you're making a big mistake. My own party leader told me, you're making a big mistake. It didn't take 2 months. The real issues are the political issues, which are there on the ground, and when you go there, you will just feel it. Komiti no koro chano limo kaunti ma Siaya e chenro mar temo hapgi e kelo theke kind Oduol kod Orengo, kata odoko nigi bende ne giyie ni chenro ma kamano dhi bedo safar mar twenyo got. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kodok e lipot mar limbe ma jatend